Familia moro mawuok e gweng' ma Serengeti e kar chung' od bura ma Magarini e kaunti ya Kilifi ywak bang' wuodgi ndhi kod jogo mawachore ni gin apisa mag sirikal seche manok bang' miye bond ma omenda ne romo milion achiel e bura mane omake mar kwelo gi agoko. Jo ohala mong'ere kaka Karisa ma jahigni 41 wachore ni nondhi kowuok e nyamburko yo Arabuko e apar ma Kilifi Malindi wuok tich godhiambo kod jogo manoumo wengegi kendo wachore ni gin apisas mag sirikal. Familia no koro ywak ne piny owacho mondo mi owe jagono ma en wuon nyithindo abich ka ngima kendo giyango ni pok nodhi ataro mar chik. Tokeo la hapo ilipofikia jana, alipokuwa saa 11 asubuhi anapeleka mtoto wake shule. Alipofika shule alinipigia simu saa 9 jioni akanambia mtoto ameingia darasani, lakini mimi saa hii ndo naanza kutoka safari yangu. Na mimi nilipofika saa 11 nikaanza kumpigia simu na nikamkosa. Kwa hivyo naomba haki itendeke, huyo ni mume wangu na niko na watoto na wanataka kusoma. Mae yeye si jambazi, hajawahi, ameishi vizuri. Kama kuna record zozote za kuishi kwa chifu, kwa sub chief, kwa mzee wa mtaa, mngepata habari yote. Hakuna shida yote yenye ameishi na Mae. Sasa hii wamemwekea kesi yenye haeleweki imetokea wapi. Kisanga imeanza kutoka mwezi wa pili mpaka sasa hii. Najiuliza, sisi tunaishi Kenya ama ni nchi gani hii yenye tunaishi, yenye tunaambiwa ni nchi ya demokrasia? Kama ni nchi ya demokrasia, mbona mambo yanafanyika hapa ni kama hatuishi mahali kwenye tunanyanyaswa? Mimi naomba serikali mtafutie mtoto wangu, mtoto wangu ametekwa nyara na sijui ni wakina nani. Mimi naomba mtoto wangu na uchungu kubwa sana. Amechukuliwa jana, nataka mtoe mzima mtoto wangu, nataka mtafute mtoto wangu. Mimi naitwa Kigenda Karisa, mtoto wangu Mae, mtoto mwema sana, lakini akatekwa nyara jana.